entertain wageni wetu na ambao watakuja leo kusherekea Mashujaa. Tuko tayari. Tunasubiri wageni wafike. Na nimefurahi sana kuwa kwa Ramogi. Thanks. Asante sana. Mana kama na boteri jal machelo bendo se chopo kandi mondo nyiswa ni to en no chopo kasa di to chieng maka wuono oikore nade to dwa dhi alo kata odiochieng mar thuondi ni nade ma bendo ngere kaka Mashujaa Day machiegni king'iyo kamera. An mara iluongo ni Musa Kelo Bodo, aja Kisumu Kogon, dadak e dala mar Obunga. Mashujaa Day ni moro wa kabisa, to kinda mor kabisa ne radio Ramogi TV. Koro sane wane pap mar dala mar Kenyatta Sport Ground. Tamora ahinya gi Mashujaa Day, Jaramogi Oginga Odinga, gi Raila Amolo Odinga. To gi Mashujaa Day meka ma an go kar ka Kisumu Central, Joshua Oron, e dala mar Kisumu Central aneno kodhi maber. MCA mara Railways Ward Kisumu Samo Nyango be wodjua kalika ba aneno ka pinyo yie kode kabisa. Koro wamora ahinya. Wadwaro gi kar ka mondo gidonje kendo wadonjo kar ka mapema donje dala ma Kenyatta Sport Ground ka gimoro madhi saa 3 e wang'e. Pod wabudho kod jo radio Ramogi TV moro wa kabisa. Koro ka in e ngimani